Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Kuria West yuago monj makinde ka kinde ma itimo kod jogo ma omanore kod bunde moseweyo ka moko kuom oganda onegi ka mwandu bende osekwal. Jojuma miyo ler mar wachni. Nek mar achiel kuom jolbo manya Bohanse e sub-county ma Kuria West mane achiel kod Magina kar sa achiel mar midhiambo tarik 28 mar dweni omedo chumbi e adhola ma jodak e sub-county ma Kuria West ma osudo ka yuagro chuok magarite kwe. Ja ohala ni ma oyank kaka Mugendi mane achiel kod Magina ka jolwetene neno omedo kwan jog mosne kod jomaundu ma omande kod bunde e sub-county ma Kuria West e kinde ma dweche adek mokalo. Kumbe alikuwa amemuua huyo kijana hapa. Huyo kijana ni kijana mwenye anajitafutia, kusema tu ukweli. Ni kijana mwenye anauza mkaa, anauza mafuta. So angechukua chenye wanachukua basi wamwachie roho yake ili atafute kesho tena waje wachukue. Kijana alianzia mbali. Alianzia kupalilia mashamba ya watu, akapata hela kidogo, akafungua biashara yake. Hata mkiingia katika duka lake halina vitu vingi. Mugendi ne oriko nitiere karo hande kama use mwandu matindo motingo maka alore kod mamoko e kinde jomaundu mane omane kod bunde ne ochile kod lisasi mawito ngimane. Joneno wacho ni bang' chielo johala ni kod lisasi jomaundugo ne owuotha mos kendo ne gilal ne oganda. Hiyo kitendo ilitendeka tu mchana around saa moja. Hata majambazi walitoroka na hiyo barabara ya kwenda Moinya Bohanse, kulikuwa na street lights zinawaka, walikuwa tu wanaonekana hadharani. Kama jana tunasikia watu walikuja hapa mapema, wakaja wakakaa kwa penye watu wanaripea pikipiki pale na bunduki yao ilikuwa inaonekana tu kwa nje. Kambi ya polisi kwa hapa karibu jamani. Ne kod kuo mag mwandu ma itimo kod jomaundu mamande kod bunde osekelo paro mathoth e yo ma jotend teko gwenge mag Kuria West osebedo katimo tijgi. Muongee na hawa maaskari wetu hawa waweze kutulinda, kwa sababu wao wamempiga risasi na wakatembea majestically wakipandisha polepole. Maaskari wako hapa watulinde. Sisi wananchi tusaidiane. Sio askari peke yake, ni mimi na askari tuwe kitu kimoja ndio tuimarisha usalama wetu. Nitiere oganda buora mosa yudo ng'ol kama ok bendo swito ngimagi nikech maundu ma itimo kod jonjore e gwego ma Kuria West. Monj makinde ka kinde ne bendo simimo kuom johala gwegego koro dak kod luoro e sama gitimo ohandgi. Leta shida katika soko letu la Nyabohanse, kwa sababu hata biashara itaadhirika. Ni nani atafungua biashara kuuza? Saa hizi maduka mengi yamefungwa kwa sababu ya kifo cha huyu kijana. Jodak gwego ma Kuria West dwaro mondo koti arita kwe ojiw wechego mag arita ka bende gikono piny owacho mondo loke obila ma yulo e tich kendo kelnegi mago manyalo konyo e thiro maundu. Sasa tunaomba serikali pia kama maaskari wafanyi kazi mwabadilishe, mtuletee wengine ambao watatusaidia. Maisha yamekuwa magumu, biashara ikiadhirika hivyo watu watafanya aje? Kwa sababu watu hawatakuwa wanafungua biashara kwenye saa moja. Watu wamekuwa wakiuza hapa mpaka hata saa 3, saa 4, saa 5 ya usiku. Tuko na light ya kutosha, lakini sasa watu wameogopa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol matayo yiero pacho kae men IEBC koro